Aparently, we are diverting from the real issues. To we are just discussing, for example, King. One commemoration marry the Gensis and the deaths manene or kakande. Tangisi ni angoma no kelo sheda. For example, nduku wacho ni government spokesperson lungo ninga Maura. Numondo gimany jotende jogi or jogi. And then again ni saying ni serikali ni bende kapoko ng'eyo kama jotende jogo ntiere. Awacho ni ntiere ngamondi ko book milongo ni introduction. I should share with you gino cheng moro Sharon Mondi some. Or define milongo ni social movement. To gini en gima ongiga all over the world, scientifically researched. A social movement has no leaders. Onga jotelo. Sama wacha mi example kendo. Puji kanga mani projects 101. Ni a social movement en gima nigi flat organization. To gini jo mangeny manigi paro achiel. Nikech se mokosida kaluto mongi marach. To giwuok gi patch gi no. Guma lead gi en patch gi cha. Ongen nitiere ng'at achiel ma jatend jogi. Seche ma wan kod orange. Nduku nitiere orange movement no. Macha nen giri njo kanisa. Seche ma nene Kivucho no wacho. Ne jo mapingo katiba 205. Gibro bedo jo chungwa. To jo moyie gi katiba dhi bedo jo rabolo. Inyaparo. Koro a social movement called Orange Movement neno chaki. Owinjo maber. En jok mapingo mamano ne patchgi. Ok nen organization. Seche ma that social movement or achieve guma gidwaro chande. That is the end of a social movement. Sama kendo kibinogo okwan kura bo yudi ne jo orange ka olocho. Kanye ma Orange Movement no rume. Chieng no. That was the end of it. To naji balalo chunto wacho na ile Orange Movement itakuwa chama. Get transformed from a movement to an organization. Organization mikiki milungo kudoki sungu ne hierarchical leadership system. Mantie chairman, vice chairman, secretary general, blah blah blah. Jominya luwogo as individuals. Oh, you know maber. And leadership structure. Koro problem mantiere nije in social movement. No rumo seche manene president neno reject, neno accept nikoro the finance bill or pull out. Kanye majenzi movement no rume. Gima kori tiyo guma kawuono koro jomoko koro politicians no the boy infiltrate gicha. Bagi loke gimoro magidwe tiyo kagidwaro. Unfortunately, koro jidwe win political points from government side and from opposition benches. To gitiyo gini lakini gicha kumadira dir. Endo no rumo samanene the finance bill was rejected. Watch mar make kaka America social movement moro. I know many social movements most of the bele. Mar America chande Black Lives Matter. Sabu mak police chande botere do maneka morume. Koro madimbele ni mangisi ni wa divert from the real issues. Angisi nesa mochumi mar country rach to nyonga mathin. Number 3, gikmanduko wacho which are very right. Nisa chemanene joka crack down, ka joko se infiltrate gicha. But that revolution turned violent. Government no justify use of violence. Nike serikal to kika wundi ene kende a organization mangi legal use of force. Ngen serikal bonde ma serikal kogoi token illegal. It is legal. Police ko pono maki give force but to elweti kama. Okay, illegal. The only institution in the world mangi power to use force on people and serikali. Mundu go police force lungo na ngongo. Toka gitio go dataro mar chik poden mana legal. Emangi sini definition mar serikal. Serikal and the only entity. Ene kende egimo yene tiyogi legal force. Awacho no legal force.
iwinjo kiki wachi ni ka gitiyo gi my legal force ma bende nie katiba kanyo ni serikal nyalo kawi to tuwe teri prison tinindo kanyo dak kanyo ka serikal otimo kora wacho kama ni problem mantiere kik wa push gi under the table Kofi Annan kan no biro siepa nene kod agenda angwen kama nduku be wacho no agenda angwen fourth agenda number 1 ne ni mondo lweny mane dhi mbele were ujiwa were go agenda number 2 ne gen reforms mane ne kelo wach ma regular reforms mag kinene institutions bene ne ntie ne wan ko kanyo number b angwen adek ne ni wach ma reforms mag lands iwinja to number 1 ma was the most crucial ma pokwa tiyoga go be pokwa cheko monego bedwa document cha kada mama jogi golo mag NCIC gologi imlu gologo document manene wan go 207 violence chande no wacho number 4 youth unemployment nkech Kofi no yudo ni nyathi ma ja Kenya kapo ni miyo siling 50 kata siling 100 nyalo cause a lot of damages koro pokwa address ega covid bodugo biro bakoro kiwe youth kande joma koro ne ntiri tich moko gin youth ema no lose job that means the youth mono go very join no ko join ema mo nyithindo gi kapo no wang'io street gibiro nyithindo mang'eny kabisa mokti moko kuomgi are lawyers moko are doctors moko are artisans moko are engineers that means ni gin joma qualified monego bed ntiere tich ka wane country madaktari mosomo 7 years ok nyalo do tich ntie problem wane country ma architecture mosomo boyudo nyaka degree mar architect ok nyalo do tich wan gi problem mantiere obed jenzi ma protest obed guns mikelo problem tiere en mana tich nyithindo ka pogora ka gichopo sit kacha aniluonga ni gun antiluonga ni jenzi aniluonga ni protester but the problem again got all this group enadi en achiel problem nyalo bedo unemployment shida machielo nyalo bedo ni tiyo kod gerieta gumo miyango ti kodgi ng'ama ni kech maonge employment onge ng'ama wuok e tich ka kaka koro Sharon matiera mogini ok nyalo wuok ni dhi timo protest nikech en e tich ng'ama yudo pesa bende tijeno be odich koro jok makiny dhi e protest gi jogi tete joma kiny tiyo ka muindi ok bibiro joma kiny tiyo kata mana e university mapuonjo nyaka japuonj mapuonjo ke primary school ok gidhi biro ng'ama dhi biro en ng'at ma onge tich kata kapo ni wawacho ni frustration ma en go gin gi frustration ma bills mag gin go ok ginyal chulo to gisetieko university moko osetimo gik madongo monego bed ni ginie tich ma onge to ka tich onge koro ja sasa kawa advantage to miyo athicha kongo miyo athicha njaga to miyo pesa machiegno kata guns mano orgi no migi pesa machiegno to bende ndalo moko niyo ka serikal be no wacho ni some of these people civil societies bende kawo pesa kuom jo organization maloka gi to kaka pesa kuomgi iyudo ka simo ko nyithindo ka kinyo mak to lawyer biro Central Police to wacho ni Sharon Nduku Oscar ng'ano biuru oko to ntiero nyango moro ma en bende omake pos okowinjo nyingi nikech jo organizations mag civil society kande were ready with their lawyers in case they are arrested to ng'amo bira masimo ka en biro kwa hiari yake to Nduku be opango no groups gi ng'eny ji kawo advantage mang'eny ndeni mabiro kwela mabede on process okia ntiere ng'at mabende obedo sponsored gi ng'ano gi NGO ntiere ng'ama obedo sponsored gi ng'ano gi politicians gi bende mopogore koro ji bedo sponsored mopogore to ng'an kech ji onge gima ji chamo koro kiyudo sponsorship cha ang'ani dhi adhiya kendo be ng'en semo kimiyo ji pesa to ok ni miyo ji pesa kapok uwuok timiyo matin ting'iso ni moro tidhi miyo kutieko erokamano ahinya Hakeno Pondi nene gi wang'